So wewe ulikuwa unataka nikutumie so kwa si idwa naoni so na bamane usikike jave na ngo wacha kujidai hivyo kurutu onyuse podin kanyande podna chat ke nyathini msini matine TikTok bana send the lion podin ka fala bwana bana kono nyono secha katunara du ane simu halo hebu acha no hapana nilikuwa na drive sasa kuna best yangu ananiambia ati nimkopeshe 1 million kidogo tu Kwa ndo shore no nango awundo sore mane okshore mi wuyo gono mshino gimo winjo pogore gi gima ini neno mano permanent mano mupo msi mo everlasting idi nade angoma ni luonga seji gokinyi nyoro ni luonga ngo to ndi sama wangu yasike kalo genya koma lando wepenja gik mofuogo bwana sama nyoro na luongi dak nyu iwuo koda makawoni ki alo wacha nikupigia simu nyako chato ne dhiko kanye manzi cha ne dhiko kanye jomage nyako manu wuotho go nyoro sama na wuoyo kodi macha dogi momenansi umi imbe atemo resist to insist to insist malich ni bani moja kila semeja mosi macha nukusi meji macha ne client na client barango client na do client ine no kama na friend na moro manawacho na rit ne cyber cafe cafe koso cafe kami yue gacha cyber kama jana no kaipo bwana movie moko nitie maricho bwana hapana bwana ni ngato lonya ka gima dwa luokore kama bwana to bukore bon cyber no be machine ne madogo koro kanye manenya ni nyako no kanyo wajalo seganya ka PayPal magisimbe koro nyako cha ni kaka sore cha jabere cha bwana ni nutio mane TikTok bwana to koro PayPal lwa dhilosen ngateo duke pesa ni moko pesa ni umuko pesa ni tede mana kodeo tini dhilosene PayPal nadhi gine nadhi ntie kamore PayPal mawacho ni verified not a robot okinyal kalo ngini PayPal gin gimandol pesa nyaki ngi kabe ngato en robot kor nadhi ngia ne ka en robot confirm mana gi 1 minute gi 1 minute nade tudonga nini umako danjo daka chel tusema wuok kwani PayPal iloso nade okichoken settings ana winjo ni gino theko kana ane maparo mara hello apana tuma lion tap the screen kwani in live an live donga gisimo mane simu mane sibi wani ngeweche mange